Matimore gwenge mopogore opogore wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama riwruok ma ok mar piny owacho mochung'ne dongruok e piny mangima mano UNDP ka otenore kod mano mar Agnes Ochilo Foundation ma itayo kod minod gavana ma Migori ochiwo kony ne grube moko mane olalo yutogi kaluwore kod landruok midhusi mar corona. Kony mar dhok, gwen, kombe e kind mamoko ne ochopo mar reso chenro mag yuto ne ji buora magin jokanyo mag grube 20 sub county ma Suna East. Agnes Ochilo lero ni kony makamano ne ochwal ne grubego mag mine, ojende kod jogo ma ong'ol. Jochiw siro jiwo grube moyudo kony mondo ket kinda mar chiero ohandgi kod yoregi mamoko mag yuto mane orochore kaluwore kod landruok mar corona kaachiel kod pek mar ochumi ma osethiro yuto mar oganda. Nikech UNDP obiro mondo kony jowa mane ohalagi okethore nikech weche mag COVID-19. Koro UNDP obiro mondo kony jogi mondo gichak kendo manyien. Gikelonwa gik manyalo konyowa kaka kombe ne mine matimo events, gikelonwa dhok ne jok madwaro wach chak, gikelonwa gwen ne jok mapidho gwen, kendo gidhi kelo gik moko mang'eny. Kawuono wan kaka foundation waneno ka koro jo UNDP okelo ne groups 20 gik ma ginyalo tiyogo. Wambe ne wakelo ne group 2, koro grube moyudo gik moko kawuono gin grube 22. Na madhumuni ya huu mkutano ilikuwa ni kuweza kuinua wananchi wetu wa Migori kiuchumi kupitia kuwapea vitu mbalimbali ambavyo zitaweza kuwasaidia kuboresha biashara zao. Amor odichieng' makawuono gi riwruok mar UNDP kum nafas magiyudo magibiro Migori mondo gichiwnwa kony. Wayudo dhok, wayudo nyithi gwen, wayudo gige tedo, wayudo kombe nyaka tent.